SIAYA kwenye kaunti hii ya SIAYA tayari kutangamana na wenyeji. Unaelewa kwamba matayarisho ya mtihani wa kitaifa umeanza kila popote, kuanzia gredi ya 7, darasa la 8 na kidato cha 4. Niko na wazazi hapa tu kujua maoni yao ni yapi, mchango wao ni upi katika kuandaa wanafunzi kwenye mitihani hiyo. Na moja kwa moja nitaanza na mzazi huyu, utaanza kwa jina kisha tueleze mchango wapo ni upi katika kusaidia wanafunzi katika kudurusu mtihani wa kitaifa. Mimi mchango wangu wa kwanza ningeshukuru kwa sababu wanafunzi wanaenda kufanya mtihani na ninapatikana katika hii mjini wa SIAYA, na ningeweza kusema wazazi wa class 6 hiyo sio mwisho, bado wanaendelea na masomo. Sasa tunaomba tu serikali, kwa sababu hatuna elimu wa kutosha yenye wanaweza saidia wanafunzi wakiingia secondary. Wale ambao wako kwa secondary bado hawajaenda kwa mafunzo wajue watafunza nini, kwa sababu hao walimu ambao wako nyuma yetu ambao wanafundisha hao watoto pia waelewi hii kitu. Sasa tunaomba tu tuwalete pamoja hao watoto wetu, tukue nao watufundishe tu, lakini tunajua bado wanaendelea na masomo, kwa sababu hiyo sio mwisho wao, bado ndio wanaenda class 7, wataenda class 8, na wamebadilisha tu katika hii education curriculum. Sasa tulikuwa naomba, na kitu kibaya ninaweza sema, wanasema wanaenda kuongeza pesa ya karo ya shule. Tuangazie tu kwanza mchango wako kama mzazi, kipindi hichi ambacho watoto wanaenda kufanya mtihani, kudurusu, wao utawasaidia vipi? Mimi vile naweza kuwasaidia, naweza ongea na mtoto wangu akuwe na amani, asikuwe na babaika, aende afanye mtihani vizuri. Juu hiyo mtihani akifanya vizuri, ndio sisi kama mimi kama baba yake nitasikia vizuri kwa moyo. Asante sana, labda tupate maoni yako ukianza kwa jina na utueleze kwa Kijaluo, wewe utasaidia mwanafunzi vipi kuweza kudurusu katika mtihani mkuu? Mimi naitwa Kevin Ochieng. Wanyalo konyo nyithindo kwa migi chuny motegno, nikech ndalo ma penj ni otime ka siasa bende nitie. Koro ne gin kod chuny ma papa yuka. Koro wanyalo mana migi chuny motegno, gitim penj mojing, nikech gidhi kalo penj. Mane ko mwanyalo wacho. Erokamano, an nyinga iluongo ni Benado Tieno, an adajadak masiaka, nying mong'ere iluongo ni Ben Lam. An kaka dawachi wach penj mosebetie ni an akwayo nan Ikruok mane osebetie kaka ne jopuonj oseiko nyithindo. Ka nyithindo ni school, wan kaka jok man nooko ka seiwacho an mostly jok ma okoge matimango kao ga papers maricho to tero penj mano keto ngima ma nyathi madhi timo penj no iyo mak kare. Kata duoko mari nyalo wuok marach kalure na gwan kaka wan jonyuol. Ko bang'e kata nyithiwa ma be osewuok oko ma oseloro sani, awakwayo na wan kaka jonyuol wami gi arita makare mondo mi wayud kaka kendo ka gidok e skul. Kech chien kanyo kaka ne Covid osebetie, nawinjo ka ne nitie iye mohiu mane osebedo koketho nyaka ngima mag nyithiwa manyiri, ma yawuoyi moko be nodonjo e timbe moko beyo. Koro wan kaka wan josiaya ni akwayo kaka jonyuol wami nyithindo arita makare, makata mani skul obe kata koduogo wamigi na mijingo mondo ka giduogo kata ka gisetimo penj duoko makare no mondo bi oketgi ong'alo mo machielo. Apan mane wach madabede. Erokamano. Asante sana, tupate maoni yako. An kaka Michael Otieno janyuol, an encourage manyalo nyiso jonyuol wetena ni gisani ma nyithindo timo penj wabedo gi violence e uti, wabedo jok moko maore mong'e wach Nyasaye, wabed jok malemo nyithindwa. Ka wach moro nitie ma ikind min nyathi gi wuon nyathi, beduru piny ulos kama nyathi onge, nikech sani ema ka jonyuol oyawe lweny e ot to tamo nyathi timo penj maber. Nyathi biro bedo ka pache gore ni mama gi baba ok gin kamoro achiel. Koro akwayo jonyuol mondo wabed jok moko maore, kata ka nitie wach moro to wach ma waje tok penj mondo nyithindwa otim penj. To gimomora kabisa ni sani nyathi wuok e primary kodhi secondary kong'e gima odhi timo, ok en noduogo to timo penj oduogo bet ge ot. Koro an akwa CDC mobiro ni mondo wa encourage nyithindwa odhi adhiya kode mbele, en gima ber. Nyathini kodhi e secondary kata odhi e boarding ok olal, being nyithindo adier kata wabe waneno that painful ni nyithindo, but wabeda kwa encourage nyithindo mondo gitim nade, gitim penj e yo modhi kare, mok wa kelo violence, wa create ang'o. Maduong' moloyo manyalo wacho jonyuol wetena ni wakuong wakaw nyithindo wakete lwet Nyasaye. Kik mondo ng'ato bi gi paro moko, gik moko madhi e social media ni mara nitie an gi penj nyathini kotimo, ibiro confuse nyathi gi gotase mane ok oneno kipuonje. Penj mikwalo sani jomoko wuok, cartels moko wuok gi print gigo kuongi waneno gi SIAYA ka
giwuotho ka gigo simbe kelo 3,000 mondo mi nyathini odhi okal. Awacho ni janyuol ni nyathi mabro kale gima ne ok opuonje onge. Nyathi bro kale gima ne opuonje mano oelewa ema koneno kobiro penj to timo. To kimiye for example imi nyathini gimokwal odhi ondiko gini to koelewa ni gini en ang'o. Kobro ibro no mondo state kaka penj dwa ni state kaka ido answer. Okonyal e state. Koro mane kwayo mango kuom janyuol. Asante sana, labda tupate maoni ya mwizo kwako. Wewe umejiandaa vipi wanafunzi wanaanza mtihani wa kitaifa? Wewe kama mzazi unawaandaa vipi wanafunzi wako kwenda katika mtihani wa kitaifa? Aniluonga ni Boniface Odhiambo abana janyuol an kod jaklas 8 madhi timo penj kendo an kod jaklas 6 madhi timo penj. Jo wetewa okoyot otek temanoge mena gimoro amoro wabel wet Nyasaye itim penj maber wamigi chuny mohore itim penj maber. Koro next God Nyasaye bro telo na mbele kama. Asante sana. Ndizo baadhi ya maoni ya wakazi hapa SIAYA, na kama ulivyosikia tayari wazazi wamefanya kazi yao kuandaa wanafunzi, na kwa hivyo sasa ni kazi ya wanafunzi kujizatiti kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na wanatia fora katika masomo yao na mtihani ambao wanaanza wiki ijayo. Sina la ziada kutoka SIAYA. Jina langu ni Mulindikeri na kurejesha studioni kwake Cleophas Oluoch. Asante sana Keri, tuwatakia wanafunzi wote heri njema wakitarajia kufanya mtihani juma lijalo. Erokamanya kwa Ramogi wa mwatieko kanyo mwawacho na wawacho miwinjo